Sabirio mar odiochieng tarik 26 odiochieng achiel kende tok odiochieng nyasi mar Christmas. Kawuono ji yao boxes, Boxing Day. Oken chieng goruok ngume ne yao mich manyo poni omiyo odiochieng manyoro. Kinang'eni dano ntiere kor gwenge e miera tok bedo kod odiochieng makare. Mano tarik 25. Koro wantiere tarik 26 Sabirio wantiere kod mathoth moikoni e chenro mar migago magi weche ma wamiyo pek. Watoto wadogo wanapotea. Kibandani pale kwangu nakaa na watoto karibu 24 kama jana nilikuwa na 29. Jomatimo limbe dhowedhe kadhwadh nam chumbi okwao beda kicha gi nyithindgi kaluwore kod kwan mamalo mar nyithindo malal. Na iwezekani ya kwamba kuna MOU badia zitakuwa zinaandikwa na magovernors. Riwruok mar MCAs okwedo counties madonjo rak gi piny owacho mamalo mar konga peni e counties gi. Dichuo moro mane onime yawe county ma Narok nyoro kago abal oyud kawuono. Merry Christmas machiegni nyakora mogi nyinga Ochieng Emmanuel. Kawachako jogo matimo limbe dhowedhe makadhwadh nam chumbi kidieny e kinde ni mag sikuku kwa mondo mi obed machiegni gi nyithindgi kendo gibed ka giluwo ndachgi e kinde duto. Ma en bang' yangore ni kwan nyithindo mijwang'o kendo lal kowuok e lwet jonyuolgi ne omedore e kinde ni ma oganda makwar timo limbe e dhowedhe mopogore opogore ma bende ntiere Mombasa. Joja oko nigi ler. Oganda makwar mag welo matimo limbe Mombasa sani yuore dhowedhi mopogore mar toyo ngona kendo kweyo liet ka gigoyo abal e thuolo ni mar sikuku. Kata kamano, ng'ur koro nitiere kaluwore gi jonyuol kata wede majwang'o nyithindo ma giyuoro godo e dhowedhigo gino machalne timore nikech ng'eny mar dhano. Wale wanaokuja bichi tumekuwa na jambo la kutukera hapa. Watoto wadogo wanapotea. Kibandani pale kwangu nakaa na watoto karibu 24 kama jana nilikuwa na 29. Watoto wamepotea. Sasa wanatupa shida kuwaunganisha na wazazi wao. Maana the end of the day mpaka tuwakutanishe na wazazi wao. Tunawaomba wazazi, mkija bichi ndio na watoto wenu wachungeni. Kenya Red Cross Society, we are in all public beaches in Mombasa, supporting on providing first aid service, training, tracing, and also evacuation and mental health. So we have counselors on ground, we have our tracing team on ground, we have our first aiders who are others are EMT and paramedics to support on service providing first aid services. Jogo mane waloso gode dhowath Manyali Beach koni katobedo ni ngima ne odwaridore ahinya ne oganda mathoth higani gimor gi oganda makwar mane joyuore dhowedhi e kinde ni mar sikuku ka geno margi en ni fuongruok biro bedo e higa manyien. Huu mwaka umekuwa na challenges kidogo, tumekuwa na mambo mengi ambayo yanaendelea, lakini tumewezewa kuwezesha mwaka huu kufika mwisho. Natumai kuwa mwaka unaokuja 2026 tutakuwa na wakati mzuri ambao tutasherekea, tutakuwa na wakati mzuri wa kulipa madeni, tumekuwa na madeni mengi. Despite our economic hardship, despite everything that has happened in 2025, but seeing families coming together and celebrating the reach of Kenya in the beach, that's one of the best things. Shout out to all, to all parents who are making sure their kids are very happy, who are making sure their kids live a good life despite what they are facing through. Nebende gimedo kwayo oganda jo Kenya malwetgi mor mondo mi omed paro jogo mayuto gi ni piny mondo mi gin bende gibedi achiel kod jogo madhi nyime kod bago nyasi mopogore e thuolo ni mar sikuku. Today I just took my time to visit Nyali Beach. As you can see, everyone is happy. People here are very happy, and I want to thank also parents, those who have shared with families. I know there are people who didn't manage actually to have their meals this day, but I want to appreciate each and everyone that has sacrificed his or her amount to just share love with other people. There's nothing bad like a neighbor sleeping hungry and yet you have enough food in your house. So learn to share. We are one. We are one people. You are God's people, and that's the main reason. Just share with your neighbor, and if you support someone, even school fees. If you can chip in for someone who lacks even school fees, and you can pay for them. Pay for them. If you can share food with them, share with them. Share the happiness. That is the most important thing. Magi na giwacho kako machielo bende gipuoyo kange ma oketi gibede migepe mopogore mag piny owacho to chuthe jiwo weche magarita kuonde ma oganda mathoth chokore Mombasa. Nashukuru Mwenyezi Mungu, hali ya usalama iko sawa.
iko sawa kabisa. Tumeshirikiana na vitengo vya serikali kama KWS, Tourism Police na Nyali Police. Tumeshirikiana vizuri na tumefanya kazi vizuri. Kutoka tangu tuanze mpaka leo sijaona tofauti wala sijaona tatizo. Naomba kwamba kama utakuja beach, Nyali Beach, na upate shida, ona kwa wenye kibanda, ingia kwa mwenye kibanda na utapata usaidizi. Usiulize wale wanatembea baharini kama wewe. Wale uliza kwa kibanda, ingia kwa kibanda na utapata wenyeji na utapata usaidizi. For the last 3 to 4 days there's a lot of crowd coming to Mombasa, so tunawakaribisha wageni wote Mombasa. Mombasa is safe. We have a multi-agency response together with county government taking the lead, national government, that is the Ngao, KMA, Coast Guard, all the other stakeholders engaged. We are all on the ground and we are supporting with all the services around. So karibuni Mombasa, it's safe and feel at home. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Jogo ma timo limbe dhowedhe ma kadhodh nam chumbi kinde ni mag siku kwa mure mebede machiegni gi nyithindgi mondo mi gilundachgi kinde duto. Mano apani en sigana mabende wasebedo godo kanya kwaramogi ma wasomo kanyo mokuongo mabende ne wantiere godo. Jogo matimo limbe dhowedhe ma kadhodh nam chumbi kinde ni mag siku kwa mure mebede machiegni gi nyithindgi kendo gibed mabor, gibed kagiluwogi ndachgi kinde duto. Ma en bang' yangore ni kwan nyithindo mijwango kendo lal kowuok e lwet jonyuol medore to chutho kinde ni ma oganda makwar timo limbe dhowedhe mopogore Mombasa. Yakwaramogi mano kanyo en sigana ma wasikilni kanyo ma otimore e gwenge mag Mombasa. Kaka mano wadhi nyime nitie ma otimore kaluwore kod ng'ato mabende nyo owito ngimane, kendo wabro miye lipot motino kamano. Japuonj mbalariany ma Jaramogi Odinga kanyakla kod jomoko ma bende osebedo ji ariyo nochwal e do mane gwenge mag Bondo katudogi kod nek. Wachone ni ji adek go tarik 15 dwe mokalo ne onego Dennis Ambrose Achieng' e gwenge magul min Ougo South Sakwa. Jang'ad bura Christabel Maiyo ng'ado mondo mi owegi e rambun ma siling 100,000 ng'ato ka ng'ato, ka bendo chikgi ni gitudre moro amora manyalo rocho burano biro chak winji tarik 12 dwe manyien. Mano en report mabende oyudo kowuok e gwenge mag Bondo. Bokelo ni picha no mana toka yueyo matin. Picha ma eneno kanyo en mar masira mane otimore e Sikuku. Ringre dichuo mane onimo yaw moro kago abal no yudi mano okinyi ma kawuono. Mano gwenge mag Narok. Report mabende ineno kanyo e wang' jowi mari. Watimo mos kuom kikruok mag pichni mabende obedo kanyo mana matin tu waiko mondo mwakel ni sigana no kaka owinjore. Mano masira mabende otimore kinde mag Sikuku. Ringre dichuo mane onimo yaw moro nyogo abal kinde mag nyasi mar Christmas odiochieng' manyoro. Kata kamano toka ne owito ngimane kendo nimo odiochieng' ma kawuono ringre ne oyudi. Mano masira manyotimore e kinde mag Sikuku. Pichni mineno gi sani e wang' jowi mari. Bang' thuolo machoko badhi nyime e wera ma wadhi nyime e sigana manyien ma bendo biro kelo ni kanyo mantiere kanyo mar masira manyotimore odiochieng' manyoro. Masira manyotimore e odiochieng' mar Sikuku kama jago nyoni modichuono nonime yao kendo nyogo abal okinyi makawuono oyudo ringre. Kadhi nyime oganda jo Kenya pod imedo jiw mondo kony jogo malwetgi ni nono e kinde ni mag nyasi ma Sikuku madhi nyime. Koloso gi jofwambo boma ma Mombasa tok chendo mapogo chiemo ne jogo maonge nyale Tesendo Bila ma Central. Apisa maduong' e Tesendo Bila hano Koplo Mwanza Kulola wacho ni ponitie dwaro mar mako lwet jogo maonge nyalo kod mago maonge miechegi mar ni thothgi onge geno moramora. Paro makamano sir kod joma Samaria mang'uon ma kanisa mar The Door to Heaven mabende nokonyo e chenro machwalo mich kod chiemo, chenro makonyo ganda ma dekal 900. Na si makanisa peke yake, hata kwa mashirika mengine pia waige huu mfano. Hawa ni wenzetu, ni vile wako na tunasema wako less fortunate na sio kuwa ati si binadamu. Kwa hivyo mtu yoyote, shirika lolote, kanisa lolote ambalo liko na uwezo wa kusaidia,
tuwe tusaidia hawa wenzetu. Tukisoma tena Biblia tunakuta ya kwamba mamajusi walipokuja kumuona Yesu walitoa zawadi zao. Walitoa dhahabu, manemane na uvumba, wakapatia Kristo, wakainama wakamwabudu. Kwa hivyo tunapomaliza kumwabudu Kristo kanisani, ni lazima tutoe, maana Yesu hayuko kimwili kwetu, lakini alisema mahali kwingine kwamba chochote mtakachowafanyia hawa wadogo mumenifanyia mimi. Kwa sababu sisi ni wajane, no father, no mother, no husband. Watu kama sisi tunataka Mungu mnatukumbuka, mnatusaidia mara kwa mara. Japo idadi ni nyingi, ni kwamba inafaa kila mtu angalie serikali na pia mashirika ya jamii kukumbuka wale ambao wanahitaji mahitaji kama haya. Kadhi weche manotimre gwenge mag Bondo, japunje mbalariany ma Jaramogi Odinga kanyakla kod jomoko ariyo nochwal e doho ma Bondo kitiyo gi kod nek. Wachore ni ji adek go tarik 15 dwe mokalo nego Dennis Ambrose Achieng' e gweng' Magul, min Ougo South Sakwa. Jang'ad bura Christabel Maiyo ong'ado mondo mi owegi rambun ma siling 100,000 ng'ato ka ng'ato ka ochikni kik gitudre yo moro amora ma nyalo rocho burano. Burano biro chak winji tarik 12 dwe manyien. So I make the following orders. First, that each of the respondents, that is the first, the second, and the third respondents are each admitted on a board of conditions 200,000 plus one surety of a similar amount with alternative cash bail of 100,000. So once released, that is the second condition. Once released, the respondent shall not be in contact with the prosecution witnesses, interfere with them, or in any way directly or indirectly. Third, that is the first, the second, and the third respondent shall attend to this court, and the investigation officer as the when required and needed. So fourth, failure to comply with each of the above conditions shall lead to cancellation of the bond and bail without further reference to this court. Riwruok mar MCS okwedo okang' mamoko kuom kauntis okawo mar donjo rak mar konga peini gi piny owacho mamalo. Magiwacho ni mae thiro loch kod gwenge kendo dhi ataro mar chike mag ng'iewo mamiyo rowere, mine kod joma ong'ol thuolo mag tije. Mae kaluwore kod orak ma bilion 2.1 ma kaunti ma Nakuru donje orak kod NYS mar konga peini kanyakla kod migawo mar gedo machiwo masinde mag tije. Imeapprove na inasema ya kwamba pesa zikuje, kwa sababu the role of the Senate is to make sure they protect devolution. Na iwezekani ya kwamba ati kuna MOU badia zitakuwa zinaandikwa na magovernors, hususan Nakuru. Unaandika MOU ambayo is not ratified by the assembly, alafu unagawa pesa za umma kana kwamba ni pesa za mama ya mtu ama ni pesa za familia. Pesa za serikali ni pesa za serikali. Unasema ya kwamba devolution haiwezi uawa ati kwa sababu Raila alikufa na watu waue devolution. Hiyo hatuwezi kubali, na ndipo tunasema pesa ambazo zimeletwa kwa county lazima zifanye kazi kwa county gani? Kwa county hii. Huwezi kuwa ati Senate ambayo ina leader devolution nao ma senators wanyamaze. Na nimefurahi na kwa vile nauliza senator afanye ni one, make sure that the COB does not release a penny to Nakuru until and unless that MOU is nullified. Kwa sababu hatuwezi weka pesa, tuweke mashinani, tuende kule mashinani, pesa zifanywe public participation, alafu serikali ati through the executive ichukue hizo pesa irudishe. Stadium yetu hapa ya Naivasha, hatuna stadium. Wamenyakuwa wamejenga affordable houses. Na wakati wanajenga affordable houses, hata kuna vitu zingine hawaangalii. Ile siwa line tuko nayo ya Naivasha ilijengwa 1940s. To accommodate 20,000 people. Alafu mnatujengea manyumba zingine pale sijui ya 10,000 units. Yes. Hiyo siwa itakuwa ikienda wapi? Joale boma Mombasa yuago tim mar obila mariembo gi kuonde mag timo ohala moloyo kinde ni mar nyasi ma sikuku. Jalago wacho ni ywak margi ne piny owacho mar county no mondo oket chike mag nyalo luwo kod keto kuonde makare mag nyalo timo ohala kaka yor geng'o gwenyruok kod obila pod okochopo kare gi ywago bende nok mapi malere boma Mombasa chal mamono gitimo tijegi eyo mowinjore. Na kitu wanafanya tunajua, wanachukua street boys, wanafungua kampuni zao
ndio wanaweka tenda waseme kwamba we are balancing among community. We know. And we can track it. And we can tell them the truth. Hiyo ndio maana sahi Mombasa kuna umaskini ya hali ya government wapate kutilia manani mambo ya utalii ili wapate kuboresha sekta yetu ya utalii jijini Mombasa. Jagoro Mugire Migao wanyakwaro mgajwang tokido liporno brokao yuewa mokwongo emigago kata kamano kikidhi mabor ka waduogo wantiere kod weche mathoth moten record. Jagoro Mugire Migao machenro mag rowere. Brought the macaroni. This festive season, let your kids make merry with some kids entertainment on Viusasa. And it's lots of fun. From hummingbird tales to the DIY episode in Bumblebees. I love my slime. And some farming lessons in Little Farmers. What's black pepper in Uganda? Kamulali or Mudagavu? What? To the action-packed Kong Kong land. Oh yes! Watch these plus many more kids content only on Viusasa. Would you like to work in Dubai or Saudi? Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding. To apply, visit our website www.m-ajira.com. Complete your profile and our systems will automatically match you to the right jobs. Find us on TikTok at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira or call 0709-488881 for more information. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Hello, who is there? Egwengni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa. Kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne nyarkochia. Nyakochia gokoko. Nyakochia toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Pato akanyi leo chunya, nonyuoli puri. Riwreuru gi oganda duto, kendo weuru wanyier ka gima ok ochuno ni ng'ato chul puotheno. Kokija richo, ting' badi malo, Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Nyarkochia, tich abich, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Christmas ochopo, janeno mara adwoko ni erokamano kuom bedo kodwa higni 4. Isetayo maber kabisa, omiyo en mara mar nyisi ni ber kod sikuku mar Christmas maber kabisa. Dial *860*413# to get Jingle Bells as your skiza tune. Machiegni jagoro Mugire Migao machendo marowere Fikirini Jacobs wacho ni jothumbe mowuok adhoadh nam chumbi
osewe chini weche mag dongruok kendo gi sani piny owacho kale migawo mare dhi bago nyasi maduong' e telo mokwongo e gwenge mag Kilifi North kaka okang' mar miyo jothumbe makono thuolo mar bero talanta margi. Koloso kod jofwambo e kinde chano nyasi makamano mar Mijikenda Cultural Gala, jagoro nokwayo jothumbe e gwenge makono mondo wuog oko kendo nyis were margi e kinde mabende gibero weche uchumi kokalo e thum kod were mamoko bende. Yango ni jatend migawo mochung' ne chenro mag rowere kod dongruok e yo manyasani oseketo koke e chenro mane ni giyudo winjruoge makare mag chudo kolero ni chudo e lai ma piny owacho mong'ere kaka e-Citizen idhi tigo e kinde kepo. Kupitia kwa Ministry of Creative Economy and Sports, Youth and Sports, na kuna hafla kubwa ya kuweza kumtambua Mr. Ngala mwenyewe, mzee Ngala mwenyewe. Kwa hivyo sisi kama manispaa ya Kilifi tunashirikisha shughuli hii tukiwa pamoja na PS. Huyu mzee Joseph Ngala ama Ngala mwenyewe ni mzee ambaye kufikia leo hii yuko na miaka 90. Lakini wale wapenzi wa bango wanafahamu kwamba hata leo hii ukisikia mzee Ngala mwenyewe anafanya matumbuizo mahali, ukifika pale utamwona mzee ameshikilia crutches, anang'ang'ana yani kujipeleka. Inamaanisha kwamba kuna malengo yake ambayo hajafikia katika sanaa ya muziki. Nimesema hii itakuwa the first Mijikenda Cultural Gala. Sasa we have a system which will evenly distribute in the ratio of 30-70 to all our artists. Na ndo maana kuchukua miaka mingi kwa kuweka maneno kama haya sawasawa ndo imefanya wasanii wetu wengi labda wametumbukia katika lindi la maskini, japokuwa pia wametengeneza majina makubwa. Jadbura Masaboti Kaleba Mise wacho biro chwalo pare od bura ma piny owacho chiwo thuolo mag tich ne achije mawe thuolo tok tieko thuolo mar twech kendo yudo lony mopogore opogore. Kolose kinde mano chwalo mich ma Christmas ne jogo motwe ute ang'ech moko adek e boma ma Kitale. Amise wacho ni ponono ni oket paro makamane tim men chal manyalo konyo duoko chien nok ma tije pachoka kendo chiwo thuolo ne mabuse go chako ngime yo mowinjore. Medo nitie dwaro ma piny owacho neno ni thuolo mag tije ma pachoka yudore ne oganda duto e kembe mopogore opogore. Nitataka tufanye serikali mtu akitoka kwa prison na ako na masomo ama amepitia technical training, whether it is carpentry, masonry, brick making, whatever it is, it must be the responsibility of the government kutoa yeye prison akimpeleka kwa kazi. Because we are not training them ndio waende nje kutamak. If you are training our youth in prison, we must get them out wakienda kufanya kazi. So ile bill mimi nashughulika ni watu wakitoka kwa prison wako na training, wa serikali inawapeleka kwa kazi direct. Odiochieng' manyoro ma piny mangima nohingo odiochieng' mar sikuku mar Christmas. Oganda mopogore opogore kadhwal na mchumbi nyowuok oko mar bago nyasi e mopogore opogore. Kata kamano moko kuom jopiny koni sikuku mar Christmas tinde onge kod ndhadhu kipimo kod kinde mosekalo. Gin magikoni chal ni timore nikech dok chien mar yuto kod rochruok mar uchumi e kind oganda mathoth. Jafo marwa George Aoko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. Ma en dho wath ma Jomo Kenyatta mong'ere kod nying mar Pirates e kaunti ma Mombasa, kuma oganda makwar ne jowuok e oko mar toyo ngona kendo goyo abal ka giyango odiochieng'ni mar sikuku. Thoth magawa manie kaunti ma Mombasa ne bende welo pong'o thich mar bago nyasi mopogore moting'o chiemo, miel kod goyo abal e kind nyasi mamoko. To kowuok e dho wath, ne acherora nyaka e gwenge ma Changamwe mar rango kaka chenro mag nyasi ne chalo, kuma moko kuom jogo mane ayudo ne okone nyasi matinde onge kod ndhadhu kipimo kod kinde mosekalo. Chakre 82 ema donjo Mombasa ka. To naneno babawa mana donjo ire. Yani nineno kata ka jirani harufu mar pilau, biriani, to harufu kende mar gik michielo kaka kuku, kata mana kata karingo, ne ng'eny ka mchele mweupe, yani rech, ne wachamo mabe, iluongo uma wan samoro de wasechopo ko kata magongo. Mano ko luongi gi ni kuku biuru, dhano mor, to sani onge. Koro miyo an ber sikuku masani okane. To nwa chiemo iluongo jowadua kuonde maboyo. Ka in gi nyiri, in gi wayu, in gi
wedeni yani ubet kanyachiel umor uchiemo be unindo nyaka kinye kagidhi osani ang' niluong ng'ato nochamo. Gipimo ni ikruok makare ne itimo motelo ne odiochieng'ni. Mako chopo gokinyi to amuono dier ot maket go kaka. Okaka ne mane wagoro godo ot mondo mi ot obed mang'owa, ot obed maber. Maka wang' wayudo nikech ndalo chon no iluongo wa Christmas. Samoro an gi chwora gi nyithinda tiluonga Christmas aduogo dalawa wabiro chamo Christmas ang'o e dalawa. E ndalo no inyalo yudo no wadu kata mana wuotuonewa iluongo kaka wan gi kwe wadhi chiemo ni nyithindo kawuono wang' nitimo ang'o wang' nu chiem ni bagonwa Christmas ni yang'onwa dhiang' samoro yang'onwa rombo. Gweng' ne mor mokwongo jonyuol ne ng'iewnwa lewni manyien. Kong'iew ni law manyien idhi ka jirani isungo ma ne an ong'iew na law manyien. Nyathi jirani be ywak mama an pok ing'iew na law manyien. En be ing'iewne. Koro kiny kata nyathi jirani no be biro koru chiemo uchako dhi korgi uchiemo. To masani kata ng'ama udago kamidake kaka wan wadak Mombasa Changamwe kata ng'ama luongi ni Kukui oonge o. Ka chenro mag tedo bende ne chakore mana okinyi bang' wuok e kanisa. Aneno ka mine wachapni kweli kendo wachiemo mwamadho kado mwamor. To koyang' gweno kata kokel gweno takwonga apakora ni mama an kawuono ing'e ni wich mara. Machielo bende ywak ni an kawuono an adwaro wich koro walaro wich. Koro to wich en achiel onge kata watim nade. Ng'ama okwonge mitimo ang'o en ipogo ne wamor kendo ne pesa ne nitie kendo soda ne wamadho kendo ne wamadho chai. To masani onge kaka ineno wabedo kani onge. Kiseyeng'o nyaka remb gine ne ng'eni ni tedo gi chak. Remb dhiang', ogira mar gine ne njugu. Yani yani gik mang'eny, kuon bel gi goduma, muogo. Koro ine miyiero nadwa chamo mane. To sani to onge. Kong'o mar nyaluo gikoni nyaka ne nyuo e kinde no kendo ne imadhe mana gi joma dongo. Onyuo mbare to onyuo otia. Mano ndalo Christmas mbare to ok bagang'o obago otia. Diere no ne wachamo kuon muogo. Gi muogo moriwore gi bel. To njugu be nitie ichielo. Dhano bende koro kamoketwa chiemo njugu bende ochielo tim nade oket kanyo. Wan nyaka gi dengu miluongo nogira. Dengu mar njugu. Mago te noketi to koro kanyo emwaneno ka dawa modeka gi go sigalagala to wer. Ma inyalo dudu era chako aya dudu era chako aya amadho matin mit polisi yuda gi nai ne wamor wan nyithindo ne wamor. To ne chapat wadhiro gi chupa mar Fanta idhiro adhira wi mesa kama to riere kod obam to tek ni chama chapat. Bang' math kod chiemo miel maratipo bende gikoni ne ibago. Ndalo Christmas ikelo thum kata ndalo ne iluongo ni thum Ramogi George Ramogi gini wuod were wuod weta. Mago joma ne biro gocho kanyo ma dhano mor kawuono thum no bag ma diere no ing'eni ni ichielo mana kiwanda gi pare mane watimore nade wadhi miele. Udonjo samoro bende ne onge gimoro ni ng'ado samoro bende diere cha ne nduru. Nikech wang'eyo wadhi timo nade wadhi miel to wan gi pesa wa bende mwanyalo dhi timore nade wang'iewo go thum. Kata kamano jomoko to ne okone kata piny tek ne gichukore mar neno ne giyudhe kado ka giparo godo odiochiengni. Gweno ni an mana pidho lakini kidhi e duka tinyalo yudo kata gweno kata moro matin nyalo yudo kata 1,500 kanyo. Koro aneno ka jomoko ok nyal afford 1,500. Nikech ndalo mane chon nunyalo dhi e supermarket tutimo shopping. Lakini sani kata supermarket ok inyal nene ng'ato. Ndalo kata chon kane ji osetieko joma dhi madho kong'o mane kowe kong'o mag mbare to gidhi madho kata mana bia. Sani koro onge ng'ama nyalo dhi nikech pesa no kodhi ng'iewo godo bia nyithindo biro chamo ang'o. To kata obedo ni oganda mamoko ne oyudo thuolo mar ringo kaluwo dhi bago nyasini, gin gikona ni ne gikwamo e boma kaluwore gi pek manitiere. Mami ok anyal ringo. Higa mokadho adhi Kilasima tu
kata gimi nyalo dhi miyo jodala biro timore nade onge. To nego ing'e ni ng'ama wendo kichope dala to nego imbi igole skari moro. Koro sani ok ananyal dhi kecha onge pesa kata manyalo gola kata stage malore to mondo tera nyaka dalawa. Aonge pesa. Ni piny tek. To kata ana wuon pok achiemo nyaka napimo. Arito logo dichiel godhiambo. Koro gima wakwayo jotelo ma jo sirikal ni giloknwa piny obed mayot. Nikech ma biro terowa piyo piyo wan ma wangewa osejony. Koro wadhi piyo nikech kech. Koro gima akwayo sirikal one kaka konyo jomoti ka wan gi ji te nikech ji te kech kae. Onge ng'ama kech ok. Mane kwayo mano. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Erokamano George Aoko kuom report machal kamano. Sigana ka Christmas ne en kinde mokalo to kod kinde ma sani. Mane mokelo wa giko Inga Ochieng Emmanuel. Merry Christmas.